Machiegni kendo, ng'we laro kom od bura ma Kasipul osechako tedore ka josiasa osewuok oko katimo kisera mar ombulu mar pong'o fuok manodong' nono tok nek mar mane en jaod bura Ong'ondo Were. Thoth jochungo eko osewuok oko kalando injili mar kwe e kinde ma gidhi nyime gi manyo ombulu mar tieko nying marach mar od burano mosebedo gi nying marach e wi siasa ma tulo. Ali Abich nigi mathoth. Duol ma ochung' ne bago yiero e pacho kaendi IEBC ne ogolo tarik 27 dwe mar 11 higani kaka odiechieng' mibiro bage yiero maduong' e kar chul bura ma Kasipul ka josiasa molap dhogi ndong' ne komno osewuok oko ne kisera mar ombulu motelo ne welo mag duond buche. Komno ne odong' thuolo tok nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dwe mar 4 mar higani ka moko kuom jogo mosewuok oko kalaro komno oting'o wuod jaod bura machon Boyd Were, jaohala Philip Aroko, jasiasa Newton Ogada, jaohala Robert Riaga ma bende ong'ere gi nying mar Mani Bior, George Otieno ma ong'ere kod nying mar Ajombota e kind jochung' mamoko. Jachung' George Otieno mane loso e skund primar ma Dol bang' yudo sir ka owuok kuom jodongo mag West Kasipul mondo olar komno ne okwayo jochung' wetene mondo ogo siasa mar kwe. Ni mondo mi akwa jowa ma samoro wadhi lerogo bang' wito Mheshimiwa Ong'ondo Were ma pod wakwayo ne jogi hocho makende. Adwa ni mondo mi akwa jowa mondo kwadhi e yiero mar welo madhi biro nyime wabed gi kwe, watim siasa mar mbola, siasa mar dongruok, siasa mar agenda, ok siasa mar goruok. To maduong' malich mokadho kogik sa yiero, adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kasipul idhi romo gi nying miluongo ni Ajombo sirikal masira, kendo an gi geno ni ODM dhi miyo otiko mar bedo flag bearer ma Kasipul because an ma been tried and tested. I ran in the last election kendo nabedo namba 2, an deputy mar the late Ong'ondo Were. To telo mar Kasipul ok en tend joka Kingi, iwinjo, en tend ji duto te ma ji ng'ato ng'ato yiene mondo mi odonj e pap kendo mondo mi okel dongruok gi lokruok midwaro. Kar chung' bura ma Kasipul kuom thuolo malach osebedo kod tulo mag siasa ka sani thoth jochung' malaro komno osebedo ka yalo injili mar kwe kaachiel kuomgi Robert Riaga okone gidwa siasa mar dongruok kod kwe. Adhi wuok oko, abiro golo giga ka te mag lweny, abiro gora kendo abiro hakikisha ni abedo MP ma next ma Kasipul. Adwa nyiso opponents kendo adwa luongogi wa preach uru kwe. Kasipul nyocha obedo kar tulo ahinya sana sana sana. Minewa nyocha ringo kodhi e liel, liel nyocha okikre, ji vijende nyocha watiyo godo marach sana ka wating'o beti wamiyogo gige maundu gigore e liel. Hapana, mano siasa mok wadwar. Wadwaro siasa mag hera, siasa mar kwe. To siasa ni be chalo kisera. Iuso mana policies gi ka ng'ato ohero to chieng' ombulu no obiro goni kura. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar goyo ombulu. Koro waherre uru kaka jo Kasipul, gima duong' wariwre uru mondo koka dongruok obi Kasipul kaendi. Thoth jochung' malaro kom od bura ma Kasipul wengegi ga otiko ma duond bura mar ODM ka jachung' Newton Ogada kod nyawadgi Philip Aroko kwayo duond bura mar ODM mondo obi oting' welo ma oyanga maonge dewo wang' kata mibadhi. Ng'ato ma ja ODM oyiene laro kom e tiket mar ODM kendo wadhi time e yo ma huyanga iluongo ni in a democratic way. Wadhi time e yo mowinjore mar siasa. To wan gadier ni kata sama wadhi time ni, wadhi time e yo maber kendo wakwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to ma e yiero mochiw direction ne yiero mabiro biro mbele ni ma Kasipul idhi tim maber maonge mibadhi. The will of the people has to prevail. So expect the will of the people to prevail. So we are tasking them to have things right. Leader of the party is done. Okay. Yeah, maybe people have problems, but Raila Odinga has done 99% for this country. So I expect the party leader to have things right for ODM. We have to rebuild ODM. This is the only constituency where we've got the biggest number of other political parties. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.